Odhiambo adatura kod achiel kachiel Koki County ma Kisumu mano county kanyo namba 42 entiere kar kanyo kendo koro sani odano miwane paro mag jopiny mawuok county ma Kisumu mano kotenore kod romo makawuono mibago ka Kamkunji kotel kod ogai mar Azimio Odinga koseduogo pacho kae. Millicent Odhiambo yaore Kisumu chiew nade to pach jopiny en mane mana ndalo achiel to ka jatend piny Kenya oseketo koke paro mar chik mar omenda makoro kete chik mar omenda kata mano Finance Act igani mar 2023. Millicent. Pero kama na enya Cleophas achiel kachiel kwa wuoke kar dak ma Elgons e county ma Kisumu kotenore kod thor wach mawango mar bende pach jopiny kotenore kod romo ma Azimio ochano timo odiochieng' ma kawuono kar romo ma Kamkunji bang' jatend piny Kenya keto koke paro mar chik omenda ma higa 2023-2024. Wan gi jopiny kani mondo gimbe gilenwa ni to ginto gineno nade wi romo ma kama endi mochan kod riwruok mar Azimio ka gitene kod wach mar paro mar chik mar omenda bende nosepuodhi kendo kete kogno kod jatend piny William Ruto. Machiegni chung'na gi kaya bochako kodi mondo nyisa ni paro nade jatend piny nosepuodho kendo kono koke paro mar chik ma bende ne otere od bura mamalo to gi sani romo moro ichano kod riwruok mar Azimio lao moja. Inyalo wachang'o ni Azimio chano ang'o tang'o ma gipango dhi timo kono to gima gichano no bende en gino ma bende biro konyo oganda jo Kenya kaluwore ni nyaka sani to paro mar chik ni en gima osekadhi kendo oganda bro chako timo gigo ma idwaro ni otim machiegni. Ero kamano ailuonga ni Bob awuok Kisumu Elgons ka. Wach mar Azimio kendo Azimio go gin jowo mosebedo ka konyowa all along. Gi sani chenro magin godo mar mondo migi dhi Kamkunji wan wariwo gi lwedo kabisa. Kendo wadwane ka wach Kamkunji no kata ka Raila wuoyo kata mana kawuono samang'o wuoyo ang' nwa pay attention kabisa mo gik moro amora mowacho. Makata ko wacho ni kochakore kiny wadonje ndara kata keni kawuono wadonje ndara mondo mapingi ma president nokadho wadhi timo kamano. Ok wane ka piny dhi maber. Kech sani kama koro wachomo ni wainyore. Wan kaka jo pikipiki mantiere area kaendi wanyore kabisa. Nikech sani fuel dhi malo. Nyora dhi duka ka dhi ng'iewo mkate nyeni mkate sani en siling 70. Manyiso ni mbele kaendi koromo gimoro bang' 2 weeks. Koro mkate dhi bedo karibu 100. Fuel sani ni malo. Era kwa dhi konyore. Wach Kamkunji no wa support kabisa. Makata ko bedo ni en gima idhi pange makata wayie kata mondo bi omwa kaka dagi geche mondo dhi Kamkunji mondo mwadho awinje ni to jatendwa ma en Raila wachonwa nang'o to pangonwa nang'o mwang'eyo ni duoko madhi wuok kanye en gima dhi bedo maber kendo dhi konyo piny. Ero kamano. Ero kamano nyama chiegni ne nyalo wachang'o mana mapiyo piyo. An gi nyinga iluonga ni Roger Sotieno, an jadak ma Elgons kae. An kang'iyo uchumi masani en otek kata kar sirikal wacho ni chuno ni wasol lwet ofuku. Idhi sol lwet ofuku onge gima idhi yudo. Koro wach Azimio emana rito. Ko wacho ni ji dhi ndara aikora bedo mstari mar mbele man maka ni okonyo jo piny te etimang'o e duoko ngima ni piny. Nikech kang'iyo ofuko nok nyal kumidwa na soeno okanyal budget masani okadhi no. Kairo kama. Aniluonga ni Otene awuok Kisumu County ka. Gima dawachi ewi sirikal masani ni en sirikal mosebagni. En sirikal makata kaponi raia wuon raia winjo matek gikao VAT 16% gimedo raia ne giketo nwa 8% ni gichak gimedo 16% e wiye. Koro raia winjo matek kiwuok kae gi siling 1,000 dhi e supermarket ni kata gima di wuok go iye kanyo ma ya maana onge. Omiyo wawacho gi teko kendo gi strongest term ni Raila Amolo Odinga ochung' motegno. Wan kaka joluo wan e toke. Ok wadwa sirikal manyanyasawa. Osenyanyasawa kochakre 1963 nyaka kawuono pod inyanyasawa. Omiyo sirikal ni en sirikal ma wadagi kendo wadagi with the strongest term possible. Wadenyo raia odenyo, raia gwonyre gi pado, raia winjo marach, kata mana kaka gichiem, kata nyithindo kaka som, wa onge kaka nyithindo tim. Pod kaendi sirikal pod medonwa baden. Wan wadagi sirikal ni, kendo sirikal ni wapingo, wadwani Raila Amolo Odinga ochung' matek mondo wachope State House. Nikech gimora mora ma Nyasaye otele
pok nobagni mangiso ni sirikandni en sirikal mobagni ma Nyasaye ok dwa. Raila Amolo Odinga chung motegno mondo ikawgi ni dego nying Yesu. An nyinga iluongo ni Morina Koth. Wasebedo ka wan e ngima matek nyaka sani endi wan ka jatelo Ponono noluongo yiero ni wadhi ng'anyo wan wadhi ng'anyo kaka wajonyuol jowadwa wawinjo matek nikech kata nyithindwa onge kaka dhi skul sani endi wachandre to gima wanyalo timo be onge kaka mine tim onge mine winjo matek nikech kata kidhi e chiro gimida nyiewo go siling 200 madichuogno weni onge koro sani wan ka jatelo wacho ni wadhi ng'anyo wadhi erokamano nyawacho ng'e romo ma Azimio pango. Romo ma Azimio pango an gi nyinga iluonga ni Mary Onditi. Romo ma Azimio pango kanyalo kelonwa konyruok to wasiro kabisa nikech waol ka nitie gima nyalo lokore to mondo lokre nikech sirikal ni nyaka nyoche chakre wasebedo gi pek wan mama mboga to nonyiswa ni mama mboga no ende me ibiro kony moloyo wan Elgons ka wathagore wan matek kabisa ka nitie lokruok manyalo bede sani an fundi Elgons ka ng'ato ok nyal twang'o nanga odhi manyo mogo mar 200 mondo konygo nyithindo waol kendo waol. Erokamano nyawacho ng'e romo mipango kotenore kod budget. Nyinga en Jojo Uma an Elgons ka gima anyalo wacho ni about romo ma kawuono mar Azimio watemo jiwo Raila Amolo Odinga no we luor mkutano no keta ng'anyo kata kokete kata kiny wanore nikech sama wadhi ng'anyo kwa ng'e gimotero ok wadhi nikech Raila mowacho to wadhi kulingana gi pek mwaneno koro kwa wadhi to wang'e gimotimo nikech sani wan marach kino kata jalup jatend Kenya kaka wuoyo sama wadhi ng'anyo dine noneno ne asif ni watigo gik moko e wiwa ni wawinjo maber nyiso ne odhi maber to wan wenyre koro wacho ni Raila we luor oluong ng'anyo no mondo okony jopiny wawinjo matek ok wan maber koro sama wadhi ng'anyo to wang'e gima wadhi timo kamano Chiga nika erokamano iluonga ni Jojo Nyango Molo ajadak ma Kisumu ka sani wawinjo matek to kaluwore gi mkutano manie Azimio luongo kawuono wan waongo lwedo nikech sirikal osebagni empty promises mano promise Kenyans ok wane ka gi meet their target. So it is upon us. We can encourage Raila Amolo Odinga to stand firmly. We are behind him and we won't hesitate. Kata kongiso wakini we could have expected William Ruto at least mondo apiri oginene otem kaka nyalo konyo jopiny common mwananchi. We are boda people here. We have Mama Mboga. What he's now doing is now to milk Mama Mboga and mtu wa boda which was not in his manifesto. So we condemn it in the strongest terms possible and we are going to demonstrate. Hata kama Raila ataitisha 1 week mandamano, we will do so. Thank you very much. Iluonga ni Charles Ondenge an pastor. Weche mosebedo katimore gin weche matek sana. Mokwongo kaka bet gik moko medore, Raila Amolo Odinga nyocho timo maber kuom keto mgomo, to gimotimo go marach noketo mgomo to weyo koro ng'ani ywa muya. Koro Raila medre mutegno wach mar weyo mugomo no iketo matin wadwa mugomo full kendo wasegomo ni mondo land mugomo no kabisa. Eka nyalo duoko ng'ani chien. Jonarubu kasre gi jo Kisumu gi kamora mora Mombasa bo kasre mutegno to kik ng'ani ywa muya ji sukari rach piny rach gik moko rach se to endo ka jatelo ni chalo gi Jeroboam no wacho ne jo Israel no biro medo ting dibiriyo sani Ruto medo ting moloyo kara dibiriyo en ting matek ma jomoko noringo mowacho ni giwere gi wuod Jeroboam giwerego ko chalo gi Isaya Dek be wacho ni ya ibiro med ting matek ruoth modonyo no biro sando piny ruoth ni rach kora gombo ket mang'anga nyiro waket teko kabisa moloyo kaka nyocha wantie governors bodo janyang nyongo bo ti maber otiyo marach nyocha obago wa ng'anyo mondo ng'anyo ben makalo otero wa Nyamasaria to nego ben ji gomo ka okonye Raila tich owach gimo chamo basi an kantie ka nyinga Bitisa Tieno anyage moteda lego wawinjo matek gisani chwora nja boda sani ko biro gislim ya beach owena kata ot okanyanye okata mogo sani kati anadhiyo wala mar kibue kawo kibue kar kaka dhi ot chuna nyaka ti gislim 100 manda agombo ni kata Raila luongo ng'anyo no kawuono anda wuok kawuono to be agombo na wuok kata kapoko wacho nego be
ni wasika wuok nikech wawinjo matek. Ok onego warit baba. Wawuoguru te wawuoguru te. Mondo wang'anyuru mondo oruto neno wawinjo matek. Wow! Tumechoka. Ginyinga niluonga ni Kevin Otieno Onyango. Aya area mar Kisumu ka. Tan jabondo. Koro gi wach finance bill ma osekalo ni. Sani koro en finance act, sani en chik. Koro gima timre ni warito jakom odonji. Ka jakom osedonjo. Mondo gima nyalo kwaye en kodonjo. To kiko wuoye mang'eny ahinya about gini kabisa. Gini wawe mondi. Jo dhano jok mano support sirikal cha otagre mondi. Ose tagre maber. E korka ji dhi wuok oko bane ni gini kara en gima important. Ji otagre jo mano gocho ne sirikal ne otagre maber. Kote tagre joluo kaka wan joluo samoro tagruok be wang'iyogo ma wabing'e wang'e ni wabro loyo. Odhi oywe, odhi obede ot, Raila obede ot mondi, oywe, wabro dware, chieng' mobiro dware, jopiny bro thagre, kose thagre to nyiso ni baba bi. Mane kaka paro ni Raila otim. Mana kamano Cleophas, mana kaka iwinjo moko kuom paro mopogore kowuok kuom jopiny ma wuok kar dak ma Elgons Kisumu County kaendi ka bende kiwinjo kaka giloso en gima chalo ni oganda oseol to kendo giol to paro pod gigolo mopogore ka jomoko pod wacho ni ogai mar Azimio oyuorit oganda othagre mondi ka gine gino mowinjo beni gitimo ka thagruok obiro olo gi jomoko be wacho ni gin giikore gino ma obro wacho ema gibro luwo mana ka gino en gino manyalo golo Kenya oko kata konyogi kokalo kuom pek mar ngima masani oganda duto kalo e pacho kaendi. Ka ionge penjo moro amora Cleophas Tadio koni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo odiochieng' ma kawuono kotenore kod pek mar ngima kod chenro ma riwruok mar Azimio nigo odiochieng' ma kawuono romo ma gidhi bago e kar romo ma Kamkunji e boma ma Nairobi. Cleophas an kuomi. Kamana nya Millicent Adhiambo kirange kar kanyo tiere kama buluno mane Kisumu motingo kanyo Kisumu Central, kama intie Kisumu West, intie Kisumu East, kachel koda kanyo no seme intie kanyo Muhoroni Nyakach kod mano bende Manyando. Ero kamana nya Millicent Adhiambo komba kuna twak gi jopiny yo makare ama duogiri